bedo katimore in our economy emono osekelo pek mayudo ka jok ma wuok e school kata youth ma honge gimiluongo ni collateral ok nyal access gimiluongo ni loan. Kodhi e bank dwaro kel title deed mondike nyingi mamani iongego kata kel logbook gari tiongego. Koro iyudo ka ji machalo kamago ne yudo tabu kabisa mondo migi pick up. Koro objective mar government hustler fund en ni mondo bridge that gap, mondo mi loan ma ok kwaye collateral. To loan ni imiyigo mondo ichak go something. Mane momi waluonge ni capital. And it is true ni kiyude michako kode ohala to it can give you it can repay. To kang'adi mana matin omenda makamae adiera e kinde mano yange joma nokuongo kawe omenda mani mine seche moko 600 kende 600 chako ohala mane. No, okay. We will come to this. Gimane timore en ni you know, every new thing, something has to start somewhere. So mano nen na kama ni chako go. Nen test track. Yeah, nen na kama ni chako go, but you see you can develop it. There is that bridging. You move from 500 to 1,000 to 2,000 and you grow depending on your discipline also. Gimana kwero kaka ni wachako hustler fund discussion ni. En kiki ka pesa ni ticham go mandas. Mama ne gima chando jowadi. To mane gima temo kwero ni kiki ka loan ticha iket ni aka loan ni monda cham. Nikech loan en gowi, en gimi duoko. To gimi chamo to the truth. Koro dwaro ni kete gimoro manyuolore. Koro ka loan first and foremost gimane otimore maricho mabende asewinjo ka Jackie wuoye en ni there was lack of education, lack of awareness. Nikech gimane owinjo bed ni timo mokwongo en ni nowinjo bed ni kuongo ipuonjo ji ni wan gi program mar miyo loan. To kapok wamiyo loan ni wadwa neno gimiluongo ni your business plan. Business plan mane ma in go. Idwa pidho gweno, koso idwaro puro alot, koso idwaro yao kinyozi, koso idwaro yao a repair, you know, kamero minyalo timo, inyalo usa repair spare parts, you know, such kind of ideas. Mondo mi ng'ato bed kong'eyo ni ka yudo pesa tadhi kete e ohala mondo mi onyuolre kaeta duoke. Mano achiel kuom gima notimore marach. Gima notimore mar ariyo marach en gimiluongo ni poor scoring metric. Nikech ni yudo ka gima ne ji ng'iyo malich ahinya ne en repayment and uptake. Ka koro ji dhini komiya mana 600 kende, how do I make it to 2,000? Mano ne timore nikech gima iluongo ni ing'eni pesa ni en pesa jopiny, en pesa public. Kade upone dhi e bank, the bank has a very elaborate program more evaluate go a borrower.